Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Kamachielo, jotend pinje Afrika ma ugwe kod mago ma milambo koro dwaro mondo mi ochung lweny madhi nyime mano e piny mar DRC ka okel ji duto mag gwandore mondo mi obede e twak e yono mar duoko kwe e pinyno. Jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok pinje ma oko Mudavadi ka oromo kanyo gi jotelo mamoko e romo ma obagi e boma ma Dar es Salaam owacho ni yor kelo kwe en mana twak gi riwruoge mag EAC kaachiel koda mago mag SADC kendo mano ni thuolo mara tayo. Omedo ni pinje mag Afrika ma ugwe kod mano ma milambo nyaka koro mak motegno duoko kwe piny DRC nyaka ne pinjego owuon kendo ketho chenro mopogore mag kwe. That necessary pressure and perhaps even sanctions and call to ceasefire must be applied without bias so that all stakeholders are brought to the negotiation table to embrace peace initiatives and dialogue. The only way out is through negotiation rather than endless combat. As we give dialogue a chance, and indeed we must, there is need for all parties in the DRC to respect international law and ensure the safety of diplomatic assets and personnel within the country, as well as uphold long-lasting legal and moral principles of respecting peace.